TV. Kwathi mbele gi weche manyien ni moko kuom MCAs od bura ma Migori to ahinya mawuok e gwenge mag Nyatike dwaro mondo piny owacho mar kaunti wa Migori obi kod yore mag kedo kod oro kaachiel kod nok mar pi kod chiemo ma osebede kinde ka kinde gwenge mag Nyatike. Jafwambo wa Migori Juma miyowa ler mathoth. Kaunti ni ma Migori nitiere listino ma counties mapacho kae ma oro kwako kendo kelo midhiero ma oting'o nok mar chiemo ne oganda kaachiel kod jamni. Chiemo ma oting'o oganda kaachiel kod michele maromo gunde 1,680 osechiw kod piny owacho ne oganda e kaunti ma Migori to ahinya e gwego mag Nyatike ma osebedo kod midhiero mar oro kaachiel kod nok mar chiemo. Chiwo kony mar chiemo ni koro skelo paro mopogore opogore ka owuok kuom oganda kaachiel kod josiasa e kaunti ma Migori. We have people who once in a while have to depend on food aid. That is something that we really need to put behind us. So markech ni apano ya wang'wa malich makoro wang' ni kata kwa timo budget kendo to abo medo allocation mar agriculture mondo mi wachop kendo wamed puonjo joturwa pith mopogore opogore. Gichiemo kaka dhi kopogi yudo ng'ata achiel yudo mana gorogoro moro achiel mar michele gorogoro machiel mar oganda. Money is not enough. Moko kuom MCAs e kaunti ni ma Migori to ahinya magoeko mawuok e gwego mag Nyatike osekawo okang' mar ng'eyo makare ma inyalo golgo chiemo moromo kaachiel kod duoko piny midhiero ma ikelo kod oro e gwego mag Nyatike. Wakwayo ni mondo mi the department mar water gi agriculture gi tem matek mondo mi gikuny water pans yepe madongo dongo e kuonde ma pi nyalo yubede manyalo kano pi mondo situation motimore kar kani pigo nyalo timo ti kod gi namba 1 issues mag irrigation manyalo miyo bedo gi chiemo maber. Wasebet gi shida mar drought, wan gi chiemo matin, jowa sandore, jamni magwa chandore, pi osebet maonge. Giwacho ni gwego mag Nyatike nitiere kod lo momiyo kabile ka inyalo jiw wechego mag puro yono makare to ng'at moro mora manyaywago kech. Kech nitie gik mwapuro mamiyo kata samoro wan gi loto kwa yud cham gik machalo ndawa sani apano chopo sama gik machalo ndawa ne wawe wapidh gik machalo oganda manyak piyo kendo konyo jopiny to kendo ok cham pesa nikech tuoche mang'eny koro bedo maonge. Looking at the whole array of interventions that will make sure that then we bring up the food production systems in those areas. Sub county Nyatike nitiere kod karpur maongere kaka lower kuj irrigation scheme magedo mare osir kod piny owacho mamalo kod omenda maromo bilion 4. Oganda kaachiel kod josiasa wacho midhiero mathoth koro pod okwako karpur ni kabende memo miyo chiemo moromo koro ok nyal wuok e gwego mag Nyatike. The issues, a bit of technicalities in Ayego. But this is an issue that we have to really sit down jointly between the county government and the National Irrigation Authority. So we do issues maintain in terms of management of the irrigation board. Though gisani to tiyo maintain to one gimachando akode R2. The cost mar farm implement, the farm inputs is so high. Chike mapacho kae oketo wechego mag pur e lwet counties kabende oganda e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho mar kaunti ma Migori koro kaw okang' man wechego mag pur koro ting' malo e kaunti ni. Juma, Ramogi TV, Migori.